Dongo ma ng'ama nigi tielo bilano to pod onge. Mar ariyo, onge thuolo kata fuok modong' ma dang' chand chunywa ni dwa ni ng'ato odonje. Nikech kom mane Raila obede mar tend Luo mano, en ema noloso komno kaeto obede kende. Kaeto obede higni go te kaeto oweyo. Tend Luo ma piny Luo ong'e ni jatelo achiel kende mantie ma kowacho ni right to right, kowacho ni wrong to wrong. Kata wuon mare Jaramogi Oginga ne onge go. E thuolo mang'eny gik moko ne timore e piny Luo ma Jaramogi ne ok nyal time gimoro amora. To e thuolo mane Raila Odinga obedo jatend Luo ni, ok inyal timo ne Luo gimoro kata timo gimoro e Luo ka gino en ok oyiego. To kom machalo kamano man gi mbi mathoth kamano en ema nolose. Nitie sama ng'ato loso kome mobedie. Ndalo moro naloso koma moro ni Luoland Dialogue Initiative. Ne en koma ma nyar ka an maloso ma an ema ang'e gima otimo gima ok otim. Kom mar kingpin ni, Raila mane okele e Kenya ka, kata Jaramogi ne ok wachga ni en kingpin. Kingpin ni ochakore gi e thuolo mane Raila Amolo Odinga otelo ne Luo. Kaeto koro ichako wach ni ema otelo ne jomoko go be inyalo luong ni kingpinde gi. To gin gik moko mane last mana thuolo mar president olal. Thuolo mar president. To maendi en kingpin kar chakruok nyaka giko. En tend Luo kar chakruogno nyaka giko. To yo mane oriembo go kome no, onge ng'ato ang'ata mane riembo go kom moro amora. Omiyo onge fuok modong'. Ng'ato ang'ata madwa telo ne Luo e yo moro achiel, en be o create kome ma nyar ka en mobede gi chikene moketo. Kato wang'iyo ni to Luo oyie gi chikene go koso gidagi. Nikech ing'e ni Raila nyocha osechopo kamoro ma kidwa gwenyori kode e paro to be onge gima obiro timo, obiro weyi to jopiny dhi siemoni ni ooyo kuma chandruok ni owuoke cho dogi los kacha, dogi dogi. Mano ema ne nitie. Omiyo ng'ama nyalo bedo kamano to pod biro bedo maonge. Nikech bende gik matimore e thuolo masani opogore gi mandalone. E thuolo masani aneno ka ji paro ni Raila noriwo aliwa Luo kende. Gimomiyo riwo Luo ne yot, nitie gimoro manotelo ne Luo manyo, ma en kende manonyalo telo ne Luo e manyo e thuolono. Mane en manyo presidency mondo jaluo bo obed gi sunga mar gin president. King'iyo oganda Luo modong' sani e thuolo mar higni 5 mabiro, onge ng'ama nigi gima iluongo gi kisungu ni credibility mar manyo kom rais. Omiyo ka ji ok otang'. Samoro pok giwuok awuoka, thuolo be wan godo, higa 1.5 modong'no. Ng'ato nyalo ikore godo. Gima wacho ni iluongo ni credibility. Ng'ama nyalo wacho to ng'eny, kata nanyalo chawo sani mach nadhi chung' president. Joma nyalo wacho to ng'eny. To ma kisewacho to nigi cred, nigi believability. Donge ing'e ni ndalo moro Orengo be nochung' ka president to ne onge credibility gi believability, koro onge jaluo manoluwe. Mana kaka thuolo mokalo. Nye nitiere joma nochung' ariyo, Wajakoya gi wuon ng'at moro notiyo ka ni Waige Mwaure. Ne gionge gi credibility gi believability ni gin be ginyalo kawo komno. Omiyo ng'ama noluwogi ne onge. Koro mano e gima timore ma omiyo samoro kata ki ineno kikasori ni oh, an adwa bedo kingpin, adwa kawo kom Raila, Raila koro onge. Onge kuma ibiro dhiye gi gino. Mbi ma gino dwaro pod ionge go. Believability ma gino dwaro pod ionge go. Koro mondo chieng' moro ng'ato bed machalo gi Raila kendo ok bi bedo machiegni. Ema adwa nyisi ni ing'e ni telo ne oganda Luo ok en gima yot. Oganda Luo gin jok ma bende ng'ato ka ng'ato nigi pache kendo samoro iyudo ka ng'ato ka ng'ato jiamini, ng'ato ka ng'ato chung' motegno kare. Ng'ama dipo ni en wuoche modwaro rwako kata bed ni sani podi. Ang'o gini ma ng'ato timo e kaluo ka mondo ibede kata gi nus kata ichak safar mar bedo gi telo ma kata kisewuok to en telo ma ng'ato nyalo dhiro mbele. Adwa nanyis jogi. Aneno ka sama nye ringre mar Raila onindo India, ineno ka ji osechako gimiluongo ni gitimore mondo onegi, gitimore mondo owinjgi, gitimore mondo gikaw gibed mbele. Gima ok ging'eyo ni kata Raila sama ne bedo mbele gini, Nochako achaka tije mar telo, ji emoringo luwe.